kaka ne wasingo. Migao mar leba kokalo kuom habari migao marango chal mag jodongo e pacho ka ogolo omenda maromo bilion 4.6 mabiro konyo jo Kenya maromo milion 1.1 mane kod pek kendo dak kuonde mongore kokalo kuom chenro mar cholo kony mar omenda ma iluongo ni Inua Jamii mageto konyo jodongo, kie kod jogo mane kod ng'ol gi joma ok nyal kinde oganda. Kowuoyo e kinde romo ma obagi Nairobi, jagoro mongirore migao no Joseph Motari oyango ni omenda go gin mag dwe mar 6/7 kama ng'ato ka ng'ato biro yudo omenda maromo siling 4,000. Omenda ma ichiwo dwe ka dwe en siling 2,000. The Ministry of Labour and Social Protection, through the State Department for Social Protection and Senior Citizen Affairs, has today reached Kenya shillings 4,607,668,000. That is 4.6 billion for payment to 1.1 older persons and persons living with severe disabilities enrolled in the Inua Jamii cash transfer program. The disbursement covers the stipends for both the June and July 2025 payment cycle. Each beneficiary will receive, of course, 4,000, this being an arrears of from June to July, representing 2,000 per month for the 2 months. Payments commenced today. The Inua Jamii